Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina alkarim amma ba'd. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom miyo kendo kawuono duogo waromo e juma e odiechieng' miluongo ni Ijuma, odiechieng chokruok kuom jo-Islam. Wawuoro dhi mbele gi hadithi mane wawuoyo e wik mokadho. Ne wawuoyo e chakruok mar hadithi to wawacho ni la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu. Koro kawuono wadwa wuoyo e gima iluongo ni wala tabaghadhu. Kik ubed jogo ma igi wang' gi jowetegi. Kik ubed jogo ma igi wang' gi jowetegi. La tuqiu adawata wal baghdha'i baina almuslimin. Manyiso ni la tabaghadhu, kik ubed jogo maketo sigu e kindgi gi jo-Islam, kata keto sigu e kind jo-Islam, kata kik ibed ng'at maketo sigu e kinde gi wadgi. Sigu ok ber en kendo en tuo marach ma Ruoth Nyasaye ok osero. Wan jo-Islam ok oyienwa ni wabed jogo ma keto sigu e kindwa wawegi. Kendo owacho ni fayakuna nahiyan anil muharramat ijma'an. La tabagadhu obiro tamo ng'ato ka ng'ato, obed ja-Islam, obed jalno mok ja-Islam. Wach ni kik ibed ng'at ma keto sigu e kinde gi wadgi. Ka in ja-Islam, herri gi jal ma pok obedo ja-Islam. Herani kode nyalo miyo obed ja-Islam. To ka in ng'at ma ok ja-Islam, her ng'at ma ja-Islam. Herauno nyalo miyo ung'e Ruoth Nyasaye ka un kode kamoro achiel. Koro kik ibed ng'at mocha ng'ane kata mayanyo ji, mago ji, ma jakoko kila wakati, pile ka pile. Jaote Muhammad wacho na buk mar Quran niya, laysa shadidu bisura innama shadidu ladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Ng'at ma goyo ji, ng'at ma yanyo ji, ng'at ma nego ji gi lwete, ng'ani onge gi teko. Mani ng'at ma nigi teko maratego en ng'at ma koponi iye owang' to muonyo ich wang' mare. Ng'at ma koponi wach moro obiro ne wach marach ni ng'ani owacho to muonyo wach cha. Ma e ng'at maber e mbele Ruoth Nyasaye. Kik ibed jalno ma ka wach obiro ne marach to osemana wuok gi beti, osemana wuok gi tong', osemana wuok gi rungu, osemana a piny gi gayany, koro iyenyo kidhi dala wadu, ere go, chal nade ni, mano ok gima ber. Islam ok oyie ni mondo mi wayanyre kata wagore kata watim timbe moko maricho ma Ruoth Nyasaye ok odwa. Nikech iwachona niya, wala wahiya naklu kalami ba'd an-nas ila ba'd ala jihati yatarattabu alayha ifsadi bainahum. Kendo gima miyo ji bedo gi ich wang' en ni ng'ato okawo wach koni to tero ne ng'ato mondo mi jogi kik winjre. Mama fulani okawo wach otero ne min fulani. Koro min fulani gi min fulani kuodho min fulani mondo mi jog kik winjre. Seche moko ng'at mokelo wach ni e en gima odwaro ni mondo mi kik uwinjru gi wadu ma uwerrugo pile ka pile, ma ukonyoru godo, ukwaru godo chumbi, ukwaru godo magadi, ukwaru godo kwe kudhi pur, utim uwuotho pile kamoro achiel. Koro wuothunu kamoro achiel cha osebedo ka chwanyo chunye kendo ok osehero. Koro odwaro mondo yo madang' okethi godo gi ng'ani. Koro onyisi ni ng'ani ing'eyo ni ng'ane wacho kuomi kama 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 kama. Seche ma en kodi kama onyisi ka ng'ane wacho kama. Kendo kowuok kar kae odhi wacho kaka iwacho kuom ng'ane kama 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 kama. Otero wach. Koro iluonge ni annamam. Wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain bin namim. Jaote Muhammad Quran wacho niya wala tuti kulla halafin mahin hamashin mashain bin namim. Kik iwinj wach mar ng'at mosiko mana ni akuong'ora gi nying Ruoth Nyasaye, akuong'ora gi nying Ruoth Nyasaye. En ng'at ma kong'isi gimoro to wacho ni En adier e nying Ruoth Nyasaye, lakini kara gini en miriambo. Owuotho gi wach koni, okelo wach koni, kendo choko dhi kocha otero wach kocha. En ng'at ma gonganisha ji ei dak, ei tich, kamoro amora ma ji nitie. Koromo kodi nyisi ni John, ing'e ni ng'ane wacho kama kuomi. Kogolo, in be idhi wacho kuom John wach moro. Iwuok ogolo wach nitero kuom John. John ing'e ni Otieno ne wacho kama kuomi, kata Hassan ne wacho kama kuomi. Koro en ng'at ma gonganisha ji. Jaruoth Nyasaye wacho ni kik wabed jok mawinjo wach mar ng'at ma tero, golo wach ka to tero ka, golo wach ka chaka kelo koni. Wach aina ni miyo ji ok winjre kama ji tiye, miyo ji ok winjre kama ji odakie, miyo ji ok winjre ka e dala ka dala nikech chi ng'ane seche moko en dhako ma jamiriambo. Ogolo wach to otero ne chuore, ogolo wach to otero ne yuore, otero kama en koro gonganisha ji, ji negore nikech ng'at ma kama, ng'at ma jan, ng'at ma gonganisha ji ok ng'ama ber. La tabagadhu wacho ni kik ubed jogo ma igi wang' e seche mokelni wach machal kamano, fayakuna nahiyan anil ijma'an. Wajibu kama qala Ghazali. Imam Ghazali wachonwa niya, ala kulli man yuhumilat ilayhi namima sattatan umuri. Onego bed niya, ng'at mokelne wach ni ng'ane nowacho, ng'ato okeloni wach ni ng'ane nowacho wach moro e wiyi, onego bed ni iluwo wechegi auchiel gi. Kapok ikawo patik ni idwa timo gimoro amora, onego bed ni iluwo puonj auchiel ma ipuonjowa gi japuonj miluongo ni Ghazal. Owacho niya, alla yusaddikahu ain namam. Kik iyie gi gima ng'ato wacho ni en adier. Ng'ato okelo ni wach, seche moko obiro odwaro yo ma oyudi kata kichwako chae. Nyang'ane, ing'e gima dhi mbele, en koro odwa funo ni gima kure gima kure. Mondo mi ang' chae cha ochiegi omadh odhi kuma odhiye. Kata mondo mi ang' nyis minot minot, ikel nyuka moro wamadhi. Obiro gi miriambo, lakini nitie gima odwaro ei miriambo ni endi. Koro kik la tusaddiqahu fima huwa yalqahu alayka. Kik iyie gi gima okeloni ni ng'ane nowacho. Gimokwongo kik irwak wach cha kaka adieri e mbeleni. Lianna sidka yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Nikech adiera keto ng'ato e bedo ng'at maber kendo rwako ng'ato e janna. Wa inna rajula la yasduku hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. To ng'ato ka ng'ato ka ok nyal wacho ng'ato onge ng'ato wacho miriambo e wang' nyal wacho adiera e wang' piny kar ka mowuok e wang' piny ka en ja adiera mak mana ni kowuok e wang' piny kaka en ja adiera Ruoth Nyasaye kete obed achiel kuom jogo ma jokadak maber mar polo. Koro omiyo kik iyie gi gima ng'ato okeloni nyaka ing'e tiende maber. Kata kik ng'ane wach ni niyanyo ng'ane ni ng'ane noyanyi bas tiwuok in be idhi mako ng'ane tai nang'o miyanya. Aa, kuong iling' ipar gino diriyo. Athani an yanhahu an dhalika. To kopo ni okeloni wach kuom ng'ato, kata an makeloni wach kuom John, kata John okeloni wach kuoma, ti ang'isi ni bwana, we wuoyo kuom ng'ane kamano, ng'ane ok apar ka nyatimo machal kamano. An yanhahu. Mar ariyo, onego bed ni tamo jakuotho ni, kata jamiriambo ni, ing'ise ni aa, we kethowa gi ng'ane, ok adwa gima chal kamano, iwuoyo kuom ng'ane wach machal kamano ero. Ng'ise ni aa, Islam ok oyie mondo mi iluong nying ng'ato ka ng'ato onge. We warom kodi ka wan gi John, iwache gini mbele John, kopo ni John ne wacho adieri. Ibiro tieko miriambo e kindi gi ji. Kendo miriambo ni rum nikech in ng'at mohero adiera. To kapo ni ikelo ni wach, in be ikawo patik igo koko e kor gweng', iting'o beti, ilawo ji, igori gi ji, in ibiro mineneri ka ng'ama janeko. Nikech in wach moro amora mochopo ikeloni. Wach moro mochopo kochoponi, in be ikawe kaka en no, titere kaka en no, ok ibi winjori gi ji turi. Mano imiyo ng'ato otho to wacho ni ng'ane lawa, ng'ane lawa, ng'ane lawa, ng'ane lawa. Nikech nokelne wach, morwako wach e pache, to ok nopenjo kata ok nonono matut mondo mi ong'e ni e wachni ni en adieri koso ne en miriambo. Inyalo tho mi kimako ne wadu nikech nokelni wach gi jamiriambo mong'is ni wadu en kama, wadu yanyiga, wadu dhiniga piny ka piny, wadu dhiniga ka juoke, wadu wachoga kama, wadu ok dwari. Itho kimako nikech niwinjo kowach, nikech ng'at nitie mak nyis wach ni ng'ano nowacho gimoro kuome, to koro en osin. To kosin to osin chuth nyaka chieng' otho. Ondiko mar nyaka barua ni an kata ka atho e osiptal kik ibi kaw lienda. Kik ibi kaw lienda nikech ang'o? Nikech niwuoyo kuoma marach. to in ikia. Koro non wachno matut kapok ikawo patik, ikawo kikawo sheria e lweti, pok ikawo yo, ikawo sheria miwacho ni ng'ani koro kik bi kata e lienda, kik ibi ika. Iwinjo ka ji kwedore owete kowete, mine ka mine, nyimine, ji kwedore, ji gore nikech ng'ane okelo koko e dala. Ok gima ber. Koro omiyo ng'at ma ja miriambo wuotho gi miriambo, Islam ok odagi ng'at machal kama, kendo en achiel kuom ng'at makelo ich wang' maduong' kuom ji. Thalithu an yubghidha an yubghidhahu fillah. Kendo ng'at mokelo ni wach ni endi onego bed ni iwang' kode kuom Ruoth Nyasaye. Wach ni a an ja Nyasaye ok ayie mondo mi kelna wach machal kamae. Ruoth Nyasaye, jatich Ruoth Nyasaye, an ahero aluoro Ruoth Nyasaye. We kelna miriambo, ok anyal yie miriambo. Lianna alkidhba yahdi alfujuri, nikech miriambo keto ng'ato e richo. Wa ina alfujura yahdi ila nar, miriambo richoni keto ng'ato bedo jamach, bedo kar dak marach mar mach. Koro omiyo kete mabor nyisi ni a Ruoth Nyasaye, an Ruoth Nyasaye, kopo ni gima wacho ni adieri, Ruoth Nyasaye biro ng'isa, lakini bed mabor gi miriambo, kik ikelna kendo wach moro amora, tam ng'at machal kama kik dog kelni wach, nikech joma jokel wach, moko kelo wach mar ketho, kel wach mar loso. Rabiu an yadhunna man qula anhu su, an la yadhunna bil manquli anhu su'i. Kendo oko mar ang'wen, chik mar ang'wen ni ok onego bed ni ibedo gi paro marach kuom ng'at mokelni wach koa kuome. Kik ibed gi paro marach kuom ng'at mokelni wach koa kuome. Ng'ato okel wach ni ng'ane nowacho. Koro kik ibed gi paro marach kuom ng'ane manowachono, nikech pok ing'e ni nowacho adier. Nyaka ng'ane ma bibi maket bura piny ma los wach ni endi ng'ane ne wacho kama nikech ang'o. Koro en be owacho ni ng'ane nawacho kama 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 kama. To kowacho ni an nok awacho, gino akia. La tadhunna lahu su'a. La tadhunna bihi su'a. Kik ibed kode gi paro marach ni nowacho. Koro miyo Islam ok oyie mondo mi ka ng'ato okeloni wach tikawo piyo ka piyo piyo tidhi timo, tihinyo ng'ato, igo ng'ato, ikwedo ng'ato, ibedo mabor gi ng'ato. Onego ibed ng'at ma nono wach cha pole pole, kendo onego ibed ng'at makelo matamo ng'at jamiriambo kik kelne wach, kendo ibed ng'at ma wuoyo gi jamiriambo ka nyiso jamiriambo wach Nyasaye ni bwana kija Nyasaye adieri kik itim timbe machal kamagi kendo. Kendo ok onego bed ni ibedo gi paro marach kuom ng'at mogol wachno kuome. Ma gik ma sani tek mondo mi ng'ato otim. Jachien ohingowa sani ma kopo ni ng'ato okeloni wach, sechego kata ka in garungu moro to rungu isekawo, iiko arungu koro idhi gori, idhi dhawo nikech ng'ani okeloni wach kuom wadu. Alkhamisu alla yatajassasa an tahqiqi dhalika. Mar abich ok onego bed ni ichunguza ni gini ne en nang'o, ne en ang'o, ne en ang'o, ok oyie mago. Sadis an la yahka ma namma lahu bigi. Kendo kik iket gini e chunyi sana, mibed gi paro gino kabisa. Waqala Shadili amana Allahu ta'ala bi barakatihi. Shadili wacho ni Ruoth Nyasaye oumowa gi gweth ma mage. Idha nakala ilayka ahadun kalaman an sahibi laka fakul lahu ya hadha ana min sahibi min suhbati akhi wa wadduhu an yaqin. Kopo ni ng'ato okeloni wach mar wadu ni wadu wacho kuomi gima chal kama, to nyise ni yani an ng'at Ruoth Nyasaye kendo aherora go wadwa no ero kendo ahere gi chunya maiye. Ka ng'ato okeloni wach mar ni ng'ane nowacho kama, ng'ane no oyanyi, ng'ane no goloni wach, to kik igo kod ng'ani koko. Nyise ni an ng'at Ruoth Nyasaye to ahero wadwa no ae kaka Ruoth Nyasaye ohere kendo ahere gi chunya chunya maiye. Itiek itiek gino, itiek go mane kel ket itiek koko mane biro e kindi gi wadu no, kendo iriemb jachien, ikwed jachien mar koko mane biro e kindi gi wadu. Lakini magi matamowa timo sani, ng'ato nyalo kelo wach ni bana jaodi chodo, to ikawo adier ni ng'ani jaodi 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 chodo adier, tidhi go jaodi minegi. Kara ng'acho dwa mana yo madang' iriemb go jaodi mondo okaw. Ng'ato kelo ni wach ni bana ing'e ni minu ok dwari, minu dhi nigi kajuoke pile ka pile. Ng'ani kara ok dwa ni mondo mi iherri gi mamau mondo mi itim ni minu ber. Odwaro mondo mi minu kuong'i pile ka pile kigo kode koko. Ng'ato kelo ni wach ni ing'e ni bana kama kiwuok kidhi tich pile ka pile, to ing'e ni jaodi nitie ng'ama donjo ga odi ka bedo ga gi jaodi achiel. Koro kuo kik ka wacha ka serious midhi go direct migo dhako to kapok ing'e gima timore. Nyaka inon tie wach ming'e kuma wach oaye eka ikaw action. Lakini in okelni wach e ndara kara ng'ani dwa mana yo madang' ogo igogo jaodi mondo mi jaodi oweyi mondo idong' misumba ibed kichandri e kor gweng'. Mae machal gi ng'at mane waziri mantie but jatelo. Onyiso jatelo ni jatelo, in ng'ani wacho ka pile pile ni dhogi dum. Jatich Ruoth Nyasaye mabiro ka pile ka pile kani, ka yalo ni pile ka pile ng'ani wacho ka ni dhogi dum. Ah, jatelo ng'ise na kadhi wa asewinjo, abiro chunguza an awuon. Jatelo ka chunguza, okawo jatich Ruoth Nyasaye odhi tedone pilau madum mantie kitungu saum kitungu madum ahinya makechni. Koro gino dung' e dhog ng'acha, onyiso ng'ani ni dhi ang'e ni dhi kuom jatelo sani. Dhi ng'is dhi bed kode mabor, kik muya mawuok e dhogi hiny jatelo. Koro ng'acha ong'ise ni kara wadwa ni ohera mana adier, ok odwar ni jatelo ne koda marach. Koro obedo mabor kara ng'ani to nitie gima osetie e kind jogi. Jatelo ng'iyo ng'ani ni ng'ani ng'iyo ni dhoge dum koso ng'ani wacho ng'acha wacho adier koso ng'acha wacho miriambo. Koro jatelo ka noneno ka ng'ani bedo kode mabor, ng'ise ni bed koda machiegni mondo iwachna gini buta machiegni mondo ang'e. Kara ng'ani kachopo bute machiegni, ng'acha ong'e ni kopo ni ochopo bute machiegni to odhi winjo much, much kitungu. Koro ng'ani umo dhoge to ok odwa ni muya mar kitungu cha wuog e dhoge ohinye. Jatelo nokawo ni kara waziri wacho adieri. Kara waziri ne jamiriambo, ne en ja ng'at ma odwa go odwa kelo tungni e kind jatich Ruoth Nyasaye kod ja, kod jatelo maduong' ni endi. Mondo mi jatich Ruoth Nyasaye oriembi mondo odong' e cheo mane en go chon. Eka jatelo nondiko barua gi ich wang'. Kara barua ne nondiko ni kopo ni romo gi ng'a jatich Ruoth Nyasaye okelo okelo ni barua kaw ng'ano mondo ochenji. Ng'ano chaya. Waziri ne weno omiye chek, idhi omiye pesa. Waziri odhi owuondo jatich Ruoth Nyasaye ni jatich Ruoth Nyasaye aheri zaidi. Akwayi ni mondo mi imiya barua an mondo ater ayud pesa ni endi mondo mi kaw 2000 ni idhi godo. Jatich Ruoth Nyasaye okawo 2000 odhi godo e ode. Odhi oyweyo. Lakini waziri okawo barua otero. Kosom barua iyudo ng'ato ok ang'ise ni bwana wach mondo wanegi. Nodwa nego jatich Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye oleng'o ne gicha cha ma en ma koro odhi onege. Mama kwenyo la al-namam la yaflahu. Ng'at ma wuotho gi miriambo e kind ji kama kama kama, mishoe en ema odong' ka ji goye kendo ji ji ng'ang'ana kode ji yanye kor gweng' kendo ji oluore ng'ato ng'ato koro oluoro oluoro kata miye wach. Koro iwacho ni ka ng'ato okelo ni wach to bed ng'at manyiso ng'atno niya ahero owadwa no gi nying Ruoth Nyasaye kendo ahere kaka ohero Ruoth Nyasaye. Ma kik iwach niya, ng'ane manya wacho kamano kuoma, ng'ane ka ng'ane, man makonyoga. Aa, mano ok gima ber. Bed ng'at ma ohero Ruoth Nyasaye, matiyo gi yie mar Ruoth Nyasaye. Wa min qawlika an dhanni la yatraku yakinan dhanni. Kik ibed ng'at mabedo gi paro marach kuom wadu. Waqala Sheikhul Afdaluddin, Sheikh wacho niya, idha nakala ilaykum ahadun kalaman fi irdikum, ka ng'ato okeloni wach kuom cheo ma un godo, fazajiruhu ei nakiluhu. Ng'at makelo jakel wach ni endi, beduru ng'at ma weuru, bedu kode mabor. Fazajiruhu, bedu kode mabor. Walau kana a'azzu ikhwanakum, kata bed ni en ng'at man gi cheo malowu, to en jakel gol wach koni kakelo koni kakelo koni otungo wi ji, ng'ani bedugo mabor. Waqulu lahu, kendo ng'iseuru niya, in kunta ta'takidu fina hadha al-amru fa anta wa man naqalta anhu sawa'a. Kopo niya ikelonwa wach ni mondo mi wagore, to wan joka ng'at achiel. Nyiseuru ni kopo ni ikelonwa wach mondo mi wagore, to obed gi ng'eyo ni kochakre sechego un joka ng'at achiel. Bal anta aswa'u halan minhu li'annahu lam yasma'ana dhalika. Bas kanyo ma koro ng'ani dhi bedo ng'at manenore ng'ama rach maloyo ji te, to ok en obed ng'at kendo mating'o wach kakelo koni katero koni. Lakini kopo ni warwako wachne cha, to odhi tungo wiwa mobed kaka jachien mawuotho e kind jogo ma jotich Ruoth Nyasaye e bwo din mar Islam. Kendo en achiel kuom jogo moso odhi matut e din mar Islam. Nong'e wach Ruoth Nyasaye kendo ne en jatich Ruoth Nyasaye. Koro chieng' moro jok mane ok dware nodhi otiyo gi mama moro. Nyiso mamano ni mamani dhi e od Abu Hanifa sani udwa ang'e opimo wakati mudwa wuok kodhi lemo kogwen. Sani udwa chiewo kogwen udhi lemo. Koro dhi rom kode dhode kogwen kodwa chiewo udhi le udhi lemo. Yudo ka jaduong' ni osechung' orwako kanzo mare yawo dhoot dhi lemo. To noromo gi mama ni e dhoot. Mama ni ng'ise ni jatich Ruoth Nyasaye abiro iri kar kae jaoda dwa tho. To jaoda onyisa ni kapok otho, indikne wasia modhi madhi dong' godo mondo mi kata kapo ni adong' adong' to wena nasaha no ero. Koro jatich Ruoth Nyasaye wacho ni ah, kara ng'ano oparo gima ber adier. We mondo adonj adog kodi e ot andikni, adhi ang'isi ang'ise kaka dang' ondiki mondo ondikni. Mondo donjo gi jatich Ruoth Nyasaye e ot. Basto nong'ise ni kodonjo kode e ot to ogo uwi ni ng'ani dwa make. To ogo uwi ni ng'ani dwa maka. Ogo uwi ma ji obiro joka ka be ne rite kamoro mondo kogo uwi joka ojopi mondo oyaw dhoot. Joka be obiro momako jatich Ruoth Nyasaye kode modhi kodgi. Ndalo cha kapok noteri kapok noyali kapok otimni gimoro amora nyaka kuong tweyi kamoro mane kaka pachi chal. Basto twe jatich Ruoth Nyasaye gi mama cha kamoro e ot achiel. Koro jatich Ruoth Nyasaye ne en sach lemo kogwen. Oa ma molemo motieko lemo kobedo piny mama cha nene kaka olemo. Kotieko bedo piny mobedo piny mama ni ng'ise ni a jatich Ruoth Nyasaye akwa ng'uono joka ka ema nowuonda mondo mi awach kuomi miriambo. Akwa ng'uono joka ka ema nowuonda mondo mi awach kuomi miriambo an nokimaka. Eka ng'ani nowuok nong'iso mama ni wuogi idhi ir jaoda mondo mi ing'ise obi kar kae in idhi kuma idhiye. Nokawo mama cha nokawo patik modhi ir jaod jatich Ruoth Nyasaye mong'ise ni nariembo ne jaodi lakini wena uru anenra jaricho. Ruoth Nyasaye nodonjo e chunye monenre jaricho. Mama macha bowinjo wachne modhi kuom jaode e jela kuma otweye. Ti rito nyaka ang' chieng' wuogi eka ong'adne bura. Jaode odhi modonjo kacha moumore maber. Basto ne ging'e ni joka dhi wacho niya obedo gi mama ma ok mama chi ng'ato bedo go gi ka gigo mbaka ere kaka chik nomiye rusano. Din mar Islam ok oyie ni ibed gi chi ng'ato faraga kigogo mbaka. Koro jogo ne dhi ng'adone bura ni ang'o momiyo ibedo gi mama ma, ma chi ng'ato sa kugwen kugo mbaka. E, en mbaka mane momakou? Ne gidhi kete e richo maduong' moloyo te. Bas ng'isi ni koro in dhi e odi mondo mi adong' gi jaoda e jela ka. Jaod dong' koumore. Joka ka nobiro to chako ni ere kaka dibed gi chi ng'ato kamoro achiel ugo mbaka mama mok mok jaodi ma en chi ng'ato to ng'iso jogo ni a dhi uluonge jaduong' ng'ane mondo obi. Oorogi kuom jaduong' jaduong'ne mondo obi. Jaduong'ne kane obiro to wachne wachne jaduong' ni elo ni mamani to elo mamano. Koelo jaduong' ong'eyo ni ma dong chi ng'ane. Ma chi jatich Ruoth Nyasaye ni mama mama nyara mana miye mondo okendi. Ma ng'acha nolo bura kaluwore gi hikma Ruoth Nyasaye nomiye, lakini nyinge ne dhi bedo marach kaluwore gi miriambo manokel mane mama cha otiyo godo. Baadaye jachien kano aye wang' kano yepo mano notimo gima rach, nokwa ng'uono ma odhi odhi obedo e ode ma chi ng'acha moduogo obedo but ng'ani ma ji ong'eyo ni kara ng'ani ne ng'ama ng'ama ber. Koro omiyo waro ja-Islam ok onego bed ni wabedo kuom bed jogo ma jo miriambo kata ma tero weche kon gi koni. Wakala rajulun li Wahab bin Manbahi radiyallahu ta'ala anhu shatamaka shatamaka fulanu faqala lahu amma wajadtum iblisa rajulan yarsiluhu ghayraka. Wahab bin Manbahi ne ng'ato dhi ire kang'ise ni bwana ng'ane oora iri. Ng'ane oyanyi sana. Wahab bin Manbahi ng'ane ne yanyi sana. Kaka dang' ng'ato bira sana ng'isa ni bwana Sheikh ng'ane oyanyi sana. Bas Wahab bin Manbahi nong'iso ng'at mobiro ire nong'ise niya, ama wajada iblisu rajulan yarsiluhu ghayraka. Kaka anenini jachien ok oyudo ng'at ma dang' or kuoma maloyi. Jachien okoso ng'ama dang' or kuoma. In moori. Manyiso ni openjo ng'acha ni in ma jachien oori mondo mi ket tungni kinda gi wadu. Kinda gi wadu ma mwahere kila siku. Koro omiyo ka ng'ato okelo wach ni wach ng'e ni ng'ano ar-rasulu min al-iblis. Ng'ani en jaote moa kuom jachien. Okelo ni wach nie mondo mi ibed gi shaka e tiji, ibed gi shaka e, e dalani, ibed gi chandruok, ibed ng'at ma ok winjri gi ji, ibed ng'at ma jakoko kokinono kokinono malong'o. Ma omiyo Wahab nong'ise niya, jachien okoso ng'ama dang' or ira molo emomiyo ori. E jachien okoso ng'ama dang' or ira emomiyo ori in. Koro omiyo wadwa ja-Islam kibedo ng'at matero wach kon gi koni ing'e ni rasulu min iblis, in jaote mar iblis. Allah indahu rasulahu, Ruoth Nyasaye nigi jaote ma mare, to iblis indahu rasulahu, jachien be nigi jaote ma mare. Koro omiyo kineno jal makelo ni wach mar miriambo, mar koko, mar ayany, mar kwedi gi ng'ane, mang'isi ni ng'ane rach, ng'ani ar-rasulu min al-iblisa, ng'ani en jaote moa kuom jachien. Koro jachien nyalo kelo koko e kind ji ka tiyo gi joote ma mage mooro kuom ji. Koro omiyo wadwa jo-Islam wabed mabor gi miriambo kata wabed mabor, kendo wabed mabor gi, gi gonganisha ji e ute ji. Kik ing'i dugu wadu malo dugi in iwuon. Seche misiemo ng'ato gi lith lweti achiel, ing'e ni nitie lith lwedo mang'eny ma, ma, ma ng'iyi, adek odong' ka ng'iyi in iwuon. Manyiso ni kopo ni ng'acha nigi richo, in bende in gi richo. Kopo ni ng'acha timo marach, in bende itimo marach. Seche ma idwa wacho ni ng'ane notimo marach, in bende ni changia. Un bende un te un joricho. Koro miyo, la tukallimu an ghairikum fi dhahri gaibi. Kik uwuo kuom joweteu ka e seche ma ok giwinju. Kik uwuo kukuodho ji e seche ma ji ok winju. Idhi ipondo kata kamoro tikuodho ng'ane, kuodho nyar ng'ane, kuodho wuod ng'ane, mano Ruoth Nyasaye odagi kelo koko e kind ji. Wala tadabaru ay la takallamu fi adbari ikhwanakum bil ghaibi wal buhtan. Kata kik ukuoth jomoko, kik ukuodh kendo jomoko. Kendo ka ng'ato onge buti machiegni kik ikuodhe. Ay kidhbi wal iftira. Kata kik iya wach kuom ng'ato miriambo ma ok otimo. Koro omiyo ka in ja-Islam ok onego bed ni bedo ng'at ma riambo ne ji kata ma kuodho ji. Islam odagi gik machalo kamago eko. Emomiyo Islam wacho ni la tadabaru wala tabagadhu. Wa ila huna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rrugën time me loklava, emrin tëm kur s'u randoja. Far baba, zemra fort.